Agoyo ne Yesu Kristo maduong' erokamano kod okinyi machielo ma Nyasaye maduong' osetimo. Jehova ochako okela Lolwe TV ka okinyi kendo Jumapil ni kendo Nyasaye otimo ng'wono. Ma e Jumapil mokwongo e dweni to Kristo osetimo maber, Ruoth okela ka mondo achak walosi kuom wach Jehova ma Ruoth oseketo e lewa. Nyasaye maduong' noseketo wachne e chunya mondo wagoye kodi mbaka, bang'e to wabiro lamo kodi Nyasaye maduong' mar nyalo mar oganda lweny. Yiena kendo okinyi ni asom wach ma Kristo osemiya, bang'e ang' naful kuom weche ma Ruoth oketo e chunya. Kawuono ni adwa somo weche ariyo, achiel adhi somo e buk machon, machielo adhi somo e buk manyien. Mokwongo asomo e buk mar Ruodhi mar ariyo, ang'wen chako somo achiel, mar ariyo abiro somo e buk mar Jokolosai. Jokolosai wadhi somo ariyo 14 nyaka 15. Yiena mondo asom wach mondiki e buk mar Ruodhi. Buk mar Ruodhi mar ariyo, ang'wen chako somo achiel wacho niya, Chieng' moro dhako, ma, eh, dhako moro ma chi liel no, eh, ma chwore ne achiel kuom oganda jonabi notero ywak ir Elisha kowachone niya, Chwora osetho kendo uh, ing'eyo kaka ne en ng'at moluoro Ruoth Nyasaye. To jobendho osebiro mondo okaw nyithinda ariyo olok wasumbe. Elisha nopenje niya, Datimni ang'o? Nyisa gima in go e ot. Nodwoko niya, Aonge gimoro mak mana mo matin. Eka Elisha nowachone niya, Dhiyo e gweng'u iol agulini mang'eny kuom jowadu. Bang'e idonj e ot, ilorri kaachiel gi yawuoti. Eka iol mo e agulinigo, kendo ka moro ka moro osepong', to iket tenge. Omiyo dhakono nodhi olorore e ode kaachiel gi yawuote. Ne gigamone agulini, to en oolo e mo. Ne timo kamano nyaka agulini duto nopong'. Omiyo kane, kane okwayo wuode mondo ogamne, to wuode nodwoke ni onge modong'. Eka, no, eka, eh, eka, oh, eka nogono, eka nogono, no, eka, mog, eh, eka nogono no, no, mono nochok. E, eka nogono mono nochok. Eka dhakono nodhi monyiso ng'at Nyasaye gima osetimore. Elisha nodwoke niya, dhi eh, eh, dhiyo ion morno ichulgo gopeni, to modong' ukonyrugo gi yawuoti. Wach mar ariyo nawacho nasomo e buk mar Jokolosai. Jokolosai en ang'wen chako somo Jokolosai, Jokolosai ariyo chako somo 14 kod 15 maluwo norucho wach mane ondiki motweyowa ni nyaka wamak chik. Wachno nodonjonwa, nodonjonwa moketowa mo, mo, eh, wachno nodonjonwa kuom kethowa duto, to ne ogole oko chuth kogurego e msalaba. To, kany, eh, to bende e msalabano ema ne Kristo omayoe joloch kod joteko teko mane gin go, kendo, eh, kendo koselocho Kendo, ko, kendo koselocho to no, nomiyogi wichkuot kosembogi e lela ka wasumbe mondo ji onengi. Kul wiyi mondo walam Nyasaye. Wuoro maler asemiyi duong' kod okinyi sani. Jehova erokamano nikech in Nyasaye manitie mapok oil kendo mapok olo. Kristo ichak ikela ka kod okinyi Jehova mondo aler kuom wach miseketo e chunya kendo tinendeni. An bende asebiro Wuoro Maler yie Jehova mondo iti koda studio ka. Jawinjo ma nena sani we owinj wach miketo e lewa, wachno obed konyruok ne en kendo wachno obed gony ne en. Wachno obed dwoko ne wach ma chando chunye mondo nyingi oyud duong'. Erokamano Kristo nikech in Nyasaye manitie kendo iseyie mondo abi ka mondo iti koda. Duong' odogni mosiko mana kuom yie nying Yesu Ruoth. Amen. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano kod okinyi. Weche ariyo masomo e Mumago, mage weche madwa nalosie kod okinyi sani, bang'e to ang' wanalam kodi Nyasaye jawinjo. Chunya gombo mondo wawinjre kodi kapok walamo Nyasaye. To adwaro mondo ikaw kom mondo ibed piny mondo iwinj wach ma Jehova orago nikech in. Bang'e ang' wanalam Nyasaye kodi toke kisewinjo wach tirwako yie kuom Kristo. Asomo weche ariyo e Muma, mokwongo asomo e buk mar Ruodhi mar ariyo, ang'wen chako somo achiel to asome nyaka abiriyo. Mar ariyo asomo e buk mar Jokolosai ariyo, ang'wen nyaka 15, 14 kod 15. Muma mar Ruodhi mar ariyo loso kuom dhako ma chi liel ma chwore bende ne, ja, ne achiel kuom janabi. To chieng' moro chwor dhakoni notho. To ka chwore osetho to noweye kod gowi. Gowi ka nosewego to ang' jobendho oluwo mondo dhi ir dhakoni mondo obandhe pesa ma nyochwore nigo kata gowi ma nyochwore nigo. To eka dhakoni to ne onge kod gimoro ma ne nyalo chulo jobendho. To Muma Maler luwo niya, nowacho, nochunye oparo kuma onyalo dhiye. To paro kuom jotich Nyasaye ma nyong'eyo chwore kaka jatich Nyasaye, kendo ma nyowuotho kod Nyasaye, ma nyowuotho kode kod chwore ka yalo wach maber, man bende ayalo e TV ka. To paro kuom wachno, to wacho ni nitie jok moko ma nyochwore wuothogo. We mondo mi adhi mondo apimnegie kaka jobendho osebiro mondo omonja, mondo mi okaw nyithinda. To nomanyo jotich Nyasaye go, to wadhi irgi to wachonegi niya, ung'eyo kaka jotich chwora ne en jatich Nyasaye, kendo noluoro Nyasaye kod chunye ma iye, kendo notiyo ne Nyasaye koyalo wach maber ma pod oyalo sani. Kata kamano, noweyo gowi, to jobendhogo osebiro, to aonge gima dachul, kendo aonge gima damigi. To jobendhogo owacho ni ka aonge kod gima anyalo chulo, to gibiro kawo nyithinda ariyo mondo giket wasumbgi. To dhakoni kosewacho kamano ne Elisha ma jatich Nyasaye, to Elisha openje niya, to ang'o ma in go? Ang'o ma datimni? Koso in ang'o ma in go e odi kanyo? To dhako nowacho ni aonge gimoro, gima an go madong' go en mo moro matin ema adong' godo, mano e gima an go, aonge gima chielo. To Muma ler wacho niya, dhakoni ang' oywak ne Elisha ma jatich Nyasaye ma bende ne tiyo kod chwore kamoro achiel kendo ne giyalo kod chwore. To kono Elisha ni jobembe osebiro, gibiro mondo gikaw nyithinda ariyo mondo gidhi gilok wasumbegi nikech gowi ma nyochworo olo. An aonge kod gimoro manyalo chulo to jobembe osebiro. Gima gin gima an godo en mana mo matin modong' e oda. Onge gimoro ma an go kata fedha kata dhahabu aonge go. Gimodong' en mana mo. To Elisha kono dhakoni niya, iwinjo dhako dhi e dalau, to kisedhi e dala to dhi e gweng'u iwuoth e dhoot ka dhoot, ikaw kwa agulu mondo idhigo e odi kendo ikwa agulu mang'eny. To kisedonjo go e odi tilorri e ot kaachiel kod nyithindi, tikono nyathi to kel agulu tikete mo, to kopong' tiketo tenge nyaka kamano. Muma Maler wacho ni dhakoni ok nomino. Dhakoni nodhi e ode, to kosedhi e ode to lurre kod nyithinde ariyo mane jobendho osewacho ni biro kawo mondo mi okaw mondo odhi olok wasumbe. To dhakoni koselurre e ot to notimo kaka jatich Nyasaye nowachone. To ka jatich Nyasaye nosetimo kamano to Muma Maler wacho niya, noloko agumo e agulnigo duto mane opong'. Mako nokwayo wuode machielo to wuode okone ni onge modong', agulni osepong' te. Gi kanyo nogo Muma luwo niya, kanye mane mo mane chweri agulnigo nochok. To Muma wacho ni dhakoni ka agulnigo osepong' te, to ok nousogi mondi, nochako dhi ir jatich Nyasaye to okone ni jatich Nyasaye aseneno ono ma Kristo osetimo e oda, ma Kristo osetimo e ngimana, aneno gik ma Ruoth osetimo. To eka Elisha ma jatich Nyasaye chako kone niya, iwinjo dhako, dhi kaw morno ioni e gweng'u mondo ichulgo gowi, to modong' kisechulo gowi tikonyrigo kod nyithindi. Muma Maler wacho ni dhako notimo kamano, mane ochulo gopene. An bende kod okinyi mane Ruoth mane wach ma Jehova oseketo e lewa mondo awachie kodi, in jawinjo mawinja, in jawinjo mosebet piny ma thuolo Jehova osemiyo thuolo kod okinyi sani mondo obed piny mondo owinjie wach ma Ruoth oseketo e chunya. Wan kod ji mang'eny, wan kod mine kod chwo, wan kod nyiri kod kijende ma jobendho bandho sani. Ji ntiere gik mibandhi ma samoro in ok ok iolo, samoro nyo olgi kod wuonu, samoro nyo olgi kod minu, samoro nyo olgi kod kwaru kata, da, kata dau, samoro nyo olgi kod jodalau ma in samoro ok ing'eyo, ok ing'eyo kaka no ol gowino. Kata kamano jobendho to bandhi pela, kendo gimoro amora ma iyudo to gikawo nikech ichulo gowi. Gimoro amora maber mobechopo e lweti tipo kosedhi. Wan kod ji mang'eny ma kata okinyi sani kaloso kuom jobendho, nitie jok moseywak mang'eny ma samo jomoko bende osegona sime kawacho ni jatich Nyasaye Bishop, an atiyo tich maber kendo ayudo pesa maber e lweta. Kata kamano pesa ok siki e lweta, ok ang'eyo kaka pesa rumo e lweta. Gima timore kuom ji mang'eny, jobendho ema osewuok malo kendo ji bendho kawo pesa kuom ji kok ging'eyo. Jobendho kawo gik mabeyo ma jo, jo, ji onego konyrego, ma ji mang'eny osedong' jok modhier nikech jobendho oseramo ni ok gima ber minyalo bedogo. Wan kod jok machulo gowi ma samoro wuone nyo okawo kok ging'eyo. Wan kod ji mang'eny machulo gowi ma samoro deye kod kwere nyo okawo ei delnegi kok ging'eyo. Wan kod ji mang'eny moseywago dayo, en dhier mosemako dala nikech gik ma nyo ji oolo. Onge gima ber manyalo dong' e dala ka. kanyo gimoro amora ma chal ka gima duwuok maber jobendho a malo to kawo to lalogo ji mang'eny oseywak mang'eny ji mang'eny osechopo giko ma gima ginyalo timo onge kata otemo notimo maber to gima ber manyalo neno e ngimane onge kawuono kod okinyi kristo oseora mondo aler kuom jal manyalo chulo ni gowi kawuono kristo jehova oseora mondo achufulni kuom jal manyalo konyoi ei gowi ma initie misechulo magi maber ok inyal nene odi kata e ngimani magi maber ok inyal nene odi kanyo kawuono nitie jal mabiro lero kuomi nitie jal mabiro luongo toke ka wadhiyo en e jal mabiro chulo gopi kata okinyi sani kata isebedo kiwuotho isetiyo tich matek itiyo atiya dhako to kata gima ber minyalo neno onge nyaka isetiyo mang'eny ni to kata gima ber minyalo neno onge higni misetiyogo duto kata kopenje gima iseyudo kata gima iseloso kata gima iseng'iewo e dala onge gima inyalo kwano nikech ang'o jobendho a malo jogogo peyi gimoro amora miseikore e ngimani mosetimore maber jobendhogo kawa kawa dhakoni ang' oywak ne Elisha ma janabi owacho ne Elisha niya ing'eyo kaka jatichna ne chwora ne en jatich Nyasaye kendo ne en jal mane oluoro Nyasaye kod chunye ma iye notiyo ne Nyasaye koonge kod mibadhi kata kamano chwora nong'eyo maber ni nyosetho kendo onge sani kata kamano jobendho osia malo we awach ni jawinjo mawinja jobendho go ino gibiga ka ng'ato pod ngima ng'at ma nyo okawo gowi kuom jobendho ah, ok gibiga ka pod ongima gin gibiro kaka ng'ano ose onge ng'ano osetho ng'ano osenindo eka jobendho go a malo kod teko mondo gipe jok manyodo jok manyoko okawo gowi jok manyoko olo gowi jok moko ong'eyo kaka nyo olo gowi kuom ng'at manyo ol kuome gowi eka nitiere Yesu ja Nazareth jal mabiro lero toke ta wabiro yudo ng'at jal, jal obiro chulo ni gowi ang'eyo ni samoro kama ibetie wang'i nyalo go kala kala pi wang'i nyalo chwer nikech gik mibadhi ok ing'eyo kaka nyo kaw samoro kama ibetie dichuo itiyo atiya tich maber adiera kata kamano onge ber mineno e tijino onge gima ber miyudo e tijino nikech jobendho oramo chwado lwetgi okalakegi ni onge gima ber minyalo yudo kiyudo gimoro to gikawo gidhigo kiyudo gimoro to gikawo gidhigo winjo jobendhogo gin no gibiga ka jabendho ka ng'at mane olo pod nitie gin gibiro ka ng'at moolo osetho kata ka ng'at ma olo no osenindo dhako ni machiel ni chuore ne en janabi kata kamano nitie gik moko mane chuore oolo dhako ni ok nong'eyo kaka noolo gowi ok nong'eyo winjruok kata singruok mane chuore oketo kod jok mane olo gowi omiyo ka jogi nobiro to en bende onge gima onyalo chulo jogi ang' owacho ni winjo nyithindi ema wabiro kawo mondo wadhi walok wasumbwa nyaka chieng' iyudo pesa ma ibiro chulowa gowi mane chuori okawo wan bende gokinyi sani ani kod mine dhako kata kiranga donge ineno kichulo gowi mok ing'eyo kaka nokawo dichuo kata kiranga kod okinyi sani donge ineno ka jobendho sia malo kendo ichudo kata kamano gima ichulo ok ing'eyo kaka nokawo kata singruok mane gitimo kod jal mane olo gowi anyuolau ok ing'eyo gima ing'eyo ni ichulo gowi mok ing'eyo kuma nokawie kata singruok mane oketo kod jogo ok ing'eyo kawuono gokinyi abiro lero kuom jal manyalo chulo ni gowi iluonge nyinge abiro wacho ni bang'e iluongo Yesu misinga ruodh olweny en ema en gi teko kod nyalo en ema badi otimo teko nyalo pudhi oko en ema osemiye teko kod nyalo mar pudho ng'ato ang'ata e gowi mar, mar dala en ema onyalo golie gowi mar anyuola en ema onyalo golie gowi mar kwere kata okinyi sani ang'eyo dhako chunyi osechandore chunyi osebedo maler nikech inie boma inie Nairobi e piny Nairobi ka aseneno ji mang'eny ji mang'eny nyowuok e dala jomoko nyowuok Ugenya jomoko nyowuok Kisumo jomoko nyowuok Migori jomoko nyowuok Sega kata kamano mera ji chulo gowi Nairobi ka ma kata ka in e dala kanyo mama kata ka in e dala kanyo dichuo iwinjo dani kata ka in dala kanyo ka nyathini ni Nairobi ka samoro inyalo ywak adiera nyathini ok orni gimoro to nitie jok ma chulo gowi gichulo gowi mok ging'eyo kama nyokawie omera nitiere Yesu jal mabiro lero toke kanyo mondo ochul ne ng'ato gopi okinyi abiro lero Yesu jal maratego jal marahuma jal manotho nikech richo mar dhano jal manochie mondo ochul gopwa e musalaba Kalvari kata kawuono kod okinyi onyalo chulo gope ng'ato onyalo chulo gope dala onyalo chulo gope keny onyalo chulo gope nyako omera nyako kata iwuotho omera gima ber minene yo ngimani onge samoro mamani nochul notimo nokawo gowi omiyo dhako kata nyako kata kijana sani wan kod ji mang'eny ma kata kokendo omera dhako kotieko dweche adek moko ok otieko kata higa moko ka ok otieko kata higni ariyo dhako dhi adhiya mok ong'e gima timore omera nyako bende kendo omera nyako iriemba riemba ose nokende kadem kanyo hae nokende ugenya kuro hae seme korwa be nyokende kuro bende oringo hae nitiere gima ichulo nyako nitiere gima ichulo kijana. kijana, kawuono kod okinyi abiro siemoni jal manyalo chulo gopi mondo ia e kuong' mag dala mag anyuola mosemaki mogo tach e odi kanyo ma gima ber ok inyal neno. Amiyo nying Yesu na duong', jal maratego moseora TV ka, en ema ng'eye, en ema wale. Kata okinyi kawuono awinjo koselima, abiro lamo kod ng'ato toke, jal moserwako yie, jal moseiko winjo omera. Kata okinyi kiwinjo ya nitiere jal moro mobedo piny omera dhako, kata kibedo piny e langa dong' ichunno ka chunyi ni kod pek, chunyi ni kod lit adiera. Iwinjo kata kibedo kod mon weteni ok inyal nyiero, inyiero nade to jabendho bari ndasi e odi kanyo ma kata gima ber ok onyal yie mondo otimora. Omera dichuo dibed kod moro nade, chunyi lit pile ma kata ka ji nyiero omera, nyiero minyierogo en mana maumo lit manie chunyi. Omera dhako, kata kiwuotho ji nyalo neno ka gima in kod mor, ji nyalo neno laki ka ni nyiero ka ni oko. Kata kamano gimikadhe dichuo, gimikadhe nyago, gimikadhe kijana, gimikadhe daleni kanyo jaduong' en gima lit ma modhieri ng'eyo. Isetemo kod riekoni osetami, isetemo mondo iwuoth kuom ajuoke osetamora, nyaka kuom jokanyalondo osetamora. Kawuono nitie jal mabiro nyisi, en e jal maratego, jal marahuma, iluongo Yesu misinga ruodh olwar, jal maratego, jal marahuma, iluongo Yesu ma nyakwar Jesse, amina ma jabarona, iluongo Yesu Mesia, Osana ma Jagalela, iluongo Yesu jabura maono, jal maratego, jal manitie, amina, jal mapok olo, mapok owal. En higni 2020 mokadho, en pod en ruoth, pod otiyo kata kawuono sani pod otiyo atiya, onge gima osetamogo. An pok opimna, pok aneno, pok awinjo gima osetamo Yesu, jal marahuma, jal masekele TV ka. Omera, kata inie dalani kanyo, dalani okwamo, ji osenyieri, dalani molokore mbaka e gweng', ka ng'ato kadho tisiemo dalani kod um, ka ng'ato kadho tisiemo dalani kod dhok. Omera ni ne dalacha, dalano okwamo, dalano omoko, giminyalo ne dalano onge. Omera, dalani modhierie modolo dala dalani duto e gweng'. Omera, nitiere Yesu Osana ma Jagalala, omina ruodh omuma, en kende moromo kata okinyi sani, en e jal mowinjore, en e jal maratego, omisinga ruodh omuma ne mowinjore. Omera, kata kiwinja dong' ineno ka dalani okomo jaduo, kata gima ber manyalo neno kuom nyithindi onge. Omera, nyithindi chulo gowi, nyigi chulo gowi, omiyo nyigi onge manyalo dhi tedo onge. Jochiende mag dala nochwado lwetgi ni puonjo tibiro puonjogi kendo nyithindi biro nyuolo ma jobeyo ndi. Kata kamano nyigigo ok bi yudo dichuo ma kendogi, magi yudo gin mana machodogi achoda, kosene dugi tiriembogi, kosene dugi tiriembogi, manyalo wacho kodgi mbaka mar keny to onge. Omera, gino osechamo chunyi dichuo, gino osechamo chunyi dhako, ni gima timo nyigi ok ing'eyo, isetemo kod rieko mag piny otamora. Omera, kata dichuo, kata kibedo kanyo iwinjo jaduong', kata ka in e dalani kanyo gima timo yawuoti otami, isetemo, osedhieri ng'eyo. Kawuono akelo jal maneno apanda, iluongo Yesu wang'e dongo wang'e otimo thole, jal maratego, jal marahuma, iluongo Yesu misinga ruodh olweny, jal maonge gima osetamo, gima oseloyo onge. Apako Yesu misinga. Iwinjo nade kod okinyi? Bende iwinjo kiserwako chir? Nikech adwa lero kuom Yesu jal ma jagony, adwa lero kuom Yesu jal ma jagol, adwa lero kuom Yesu jal ma jachul gowi ne dhano, jal ma nyalo chulo gopi manie dala mano kaw kudu kwere mane osenindo. Muma wacho niya, kwerewa nochamo olemo manumu, kata wuonewa nochamo olemo manumu, to wan nyithindo wan ema lekewa tow. Omera, tinde wachulo gowi mok wang'eyo kaka jodongo nokawo, tinde wachulo gowi mok wang'eyo singruok mane jogo keto. Omera, kata kawuono kiwuotho, omera, jichwo isetemo nyi puonjo nyithindo chopo nyaka university, moko nyoyudo degree, moko nyoyudo PhD, kata kamano tich to onge. Omera, kata in dhako mowar, dhako dongo wari awara, dichuo dongo wari awara, kochopo Jumapil iketo mume buti, kata e kor wik iketo mume e bathi, iwuotho e chokruoge, iyalo, ilero Yesu, jochiende wuok kuom ji, kata kamano kwama to pod ikwama kwama. Omera dhako, kata kiwuotho dongo wari tuo tamba, in dhako ma samoro bende kalemo tinyalo po kigowe dhok moro machalo dho polo, kata kamano gik mabeyo minyalo nene udi kanyo onge, in ichiko kod ywagruok kod muodo lak. Kata kamano nitiere Yesu ratego, jal moseora, jal mosewiroya, jal mosewinjo koseidha kod okinyi, en emobiro timoni kod sani, en emobiro timo ne dichuo. Iwinjo dana, nitiere Yesu jatelo moro mar lweny. Kata in dhako machielo ya omera, ji nyoringi gik moko ma jo in go nyokaw duto, idong' kod lweti kifwayo, nitiere Yesu jaduok geno. geno. Nitiere Yesu jatelo mar polo, en e moromo, en e mowinjore. Kata okinyi sani gima osetami onge, kata moseloyo Yesu onge. Bende iwinjo ka in kod yie? Adwa lero Yesu kuom Yesu, jal maratego, jal manotimo na ng'wono. An bende nakwamo, kuong'o mag anyuola noluwa nyaka e boma Nairobi ka. Gima nanyalo neno e oda ne onge. Ka nachamo gima ber to achamo tie dhiang'. Omera gima nanyalo neno maber onge. Omera dhi kata ring'o minene chamo nanyalo chamo dichiel e dwe. Ka ayudo misara kama natiye, kane pok adonjo e full ministry, ka nayudo misara to achamo ring'o dichiel. Kinde modong' duto te en sikuma. Kachamo ring'o to achamo tiende dhiang'. Omera kuong'o mag anyuola, kata ji wacho omera dhako, kata in dala kanyo, in dala iparo ni nyithindi timo maber Nairobi ka. Omera ji nie shida Nairobi ka nikech kuong'o mag anyuola oluwo ji e boma. Onge gima ber ma ji neno. Kata kamano nitiere Yesu Misinga, jal maratego, jal marahuma, makele TV ka kod okinyi, manyalo konyo nyithindi kata ginie boma, kata jochiende mag dala nyoluwogi, kata jodala ji jodalau kanyo nyobayo tok nyithindi kod tong' mokuok mowacho mochwado lwetgi ni gima biro gibiro neno e boma onge, kata tich ma gima biro yudo maber onge. Kawuono nitiere Yesu Misinga, jal maratego, jal marahono. Iluongo Yesu Ruodh Omuma, Hosana ma ja-Galili. En ema en gi teko, en ema oromo, en ema ni polo owale. Jodongo 24 nowalo Yesu jatego. Omera polo kanyo winjo Yesu, polo winje, piny oluore. En kende ema oromo, en ema nigi teko, jal ma bade otumo chuma, en ema jochiende oluore. Onge jal machielo, Yesu kende. En e dwoko mar dala, en e geno mar dala. Omera kiyudo Yesu yudo duto. Omera kiyudo Yesu yudo lulu. Muma wacho ni jal molwar e Yesu, jal olwar e lwedo malich adiera. Onge jal manyalo lwar e lwet Yesu mit dong'ie kuong'o mag anyuola. Onge jal manyalo lwar e lwet Yesu mit dong'ie nyiera kod achaye mag dala, mag gwenge, mag mier. Omera kaka iwinjo, ok ang'eyo kaka iwinjo kod okinyi. Nitiere jal makelo Yesu, Hosana Ruodh Muma, jal manoresa. An bende namoki kuong' mag dala. Yesu ne ema nomako bada odiochieng' manamanyo Yesu kod pi wang'a, ka pi wang'a go kalakala katoko chunya nyime jawar. Kanye mane Yesu noa malo nopudha lang chunje mag dala. Yesu no noa malo nopudha lang chunje mag dhier mag dala, mag konyruok kod balataglo. Kata jochiende noramo ni gima nyalo neno maber onge. Jasimi singa jal malero, en ema notimo na ng'wono. Yesu pod timo ng'wono kata kawuono, ng'wono pod nitie. Onyalo timo ne dala moro ng'wono, onyalo timo ne dak moro ng'wono, kata sani mitimono, kata biashara mitimo bako. Yesu wuono ng'wono nitie. Awinjo idha kod okinyi wach masomo e buk mar 2 e buk mar Jo-Kolosai 2:14 kod 15. Muma wacho niya, norucho wach manondiki motuyowa ni nyaka wamak chik. Wachno nodonjonwago kuom kethowa duto ma, to Kristo, Muma wacho niya, Kristo nogole oko ka nogure e musalaba. Muma maler wacho niya, ni jachien no nodonjonwa. Kata kawuono sani gimikadhe dhako, gimikadhe dalani kanyo jaduo, en gima nodonjonigo. Jobendho nodonjoni godo kuom anyuola, nodonjonigo mane gichwalo lwetgi ma giwacho ni gima ber minyalo neno onge te. Ka Muma bende luwo Paulo kono Jo-Kolosai ni kuom wach kuom joko maywak ka dhako kaka iywak e dalani kanyo. Omera Paulo kono Jo-Kolosai, omera dhako kaka iywak e ohandi, kaka iywak e kenyini kanyo ni gima ber ok inyalo neno, to Paulo konogi niya, Yesu Kristo ma ja-Nazareth, Hosana ma ja-Galila. Iluongo Yesu osiep Maria gi Maritha madhako, iluongo Yesu osiep Lazaro ma ja-Bethania. En ema en gi teko, en ema oromo. Iluongo Yesu jabarona. Paulo lero kuome kokono Jo-Kolosai ni Yesu Kristo ma ja-Nazareth en ema norucho wach manondiki manodonjonwago kuom ketho mane jodongo mane kwerewa otimo. Norucho wachno e musalaba Kalvari, norucho wachno e musalaba Golgotha. Muma maler wacho niya, norucho wach manodonjonwago manondiki, wach manondiki. Ang'o manondiki e ngimani dichuo? Ang'o manondiki e dalani kanyo mama? Ang'o manondiki e ngimani momiyo iwuotho itangeni e piny, onge kamibedie mimoki? Omera, ang'o manondiki e ngimani kijana? Kata kanisomo dong ineno ka nitie gimondiki e toki omiyo ionge awe mabar. Kata imanyo tich to kamoro amora midhiye in ok inyal yudo tich, ji yudo, in gima ok inyal yudo. Omera dhako, kata kichako ohala, ohandi pudha pudha pila, gima timore nitie tiende wach ni nitie gima nondiki te. Kaka wuono kod okinyi akelo jal manyalo rucho wach manondiki kuomi kanyo, akelo jal manyalo rucho wach manondiki kodonjoni godo. kuom ketho mag kwere manondiki manodonjini godo kuom ketho mag minu kata kuom ketho mar wuoru. Omera nitiere Yesu jal maratego jal marahuma. Muma lero kuome niya, norucho wach manondiki manodonjonago nyaka wamak chik kuom ketho mane wasetimo, noruche oko e musalaba Kalvari. To koseruche oko kamano, Muma ler nowacho niya, nosembo wasikwa e lela ka wasumbe ka ji neno. Kata okinyi kawuono, Hosana ja-Galili-no onyalo sembo wasiki e lela. Jok maroteke mosemaki ma ok inyal buodho, jok marotekogo nitie jal manyalo buodhi e lwetgi, jok marotekogo nitie jal manyalo resi e lwetgi. Kata jochiende mag dala oramo ni gima ber manyalo neno e ngimani onge, kata jochiende mag gweng' oramo ni in gima inyalo neno maber onge. Kawuono nitiere Yesu, Hosana misinga ruodh olwar. Kawuono nitiere Yesu, Hosana ma Jagalala, Jehova jabura maono. Onge gima osetamo Yesu, kata kawuono gima osetame onge, moseloye bende onge. Nitiere Yesu ruodh muma, nitiere Yesu ruodh kedo, jal manyalo kedo ni lwenjeni. Nitiere Yesu ruodh loyo, jal manyalo loyo lwenjeni. Nitiere Yesu agola, jal manyalo goli e kwamo mag dala, kwamo mag mier, mag fuo, mag ran, mag mier. Nitiere Yesu ratego, jal ma wadi otimo teko, iluongo Yesu wang' otimo thole. En ema en gi teko, en ema en kod nyalo. Bende inyalo temo Yesu kawuono, gima osetamo ajuoke mag dala, gima osetamo nyaka kwereni, nyaka pesa mag dalau, donge ineno ka gino otamore? Onge gima osenyalore. Nitiere Yesu jatend lweny, nitiere Yesu misinga ruodh muma. Iwinjo kata osetamore, kata yugi ma dalau nisedhi godo manyi golo dhiang', jomoko nyogolo diek, jomoko nyogolo pesa, omera duoko nyo onge. Kawuono nitiere Yesu, iluongo Yesu jagalala, amina ruodh muma, Hosana misinga ruodh lweny. Nitiere Yesu jatend lweny. Iwinjo nade kawuono? Nitiere Yesu jatelo, jal manyalo goli budho mag dala mag siko. Nitiere Yesu misinga, jal manyalo goloi e kwamo mar dala. Omera kata kikwamo ionge nyinga maber ei dalau kanyo, ji oseng'udhi. Omera kata dala ong'udhi, kata dalau oseng'udhi, ma in gima ber minyalo nene dala onge, in ema idong'ie dalau. Omera dhier mar dala chal ka gima ochokore ochomi ter. Jodalau dhi maber, oweteni dhi maber, in idong', in ema ionge gimoro. Kata kiluongo bura ok inyal luongi, diluongi nade tionge gima ber minyalo wacho e bura? Diluongi nade tionge gima ber minyalo keto e mesa? To nitiere Yesu jatend lweny masekelo, iluongo Yesu agolo manyalo goli e nyiera, nyaka achaye mar dala, Yesu ema nyalo goli. Bende iwinjo kiloso yie? Osana ruodh muma nitie. Awinjo Yesu oseidha, Yesu oseidha ka. Awinjo Yesu oseidha, awinjo japuonj oseidha. Odwa ni otimne dala moro, odwa ni otimne ot moro. Kata ji osenyieri, omera jatiek nyiera nitie. Kata ji osechayi, omera nitiere Yesu jal ma jaumo leke jonyiera. Omera kata ji ochayi, nitiere Yesu ratego, jal mane oyie mondo ocha, jal mane oyie mondo onyier, jal mane oyie mondo ong'udh kuom olaw mondo ores ngimawa. Ni Muma maler wacho niya, noyie chaye mondo wan kik chawa, noyie bet ng'at modhier mondo wan kik wawuoth e dhier. Omera kata neno gi dhier, mano ok dwar Yesu, mano ok dwach Yesu ratego. Dwach Yesu en niya, nodak ka jal modhier mondo wan wabed weg mwandu, nodak ka jal mocha mondo wan kik chawa. Omera onego luori nikech jal mane kuomi. We alera kuom Yesu, jal maratego marahuma. Adwa lamo kodi Nyasaye okinyi kawuono sani, jal moserwako yie. Kisewinjo ya yie mondo alam kodi Nyasaye. Kinyalo mulo TV mul, kinyalo go chongi go chongi piny mondo walam kodi Nyasaye marahuma, jal maratego mawinjo koseidho ya, jal maratego masewinjo kowira momiya biro e TV ka. Omera dhako, rieti kinyal gi lweti kochomo TV ria, go chongi piny kinyalo goyo, mul TV kinyalo mulo. Yie mondo alam kodi Nyasaye, Jehova mari polo, Hosana ma Jagalili. Erokamano kudu okinyi, Nyasaye marahuma, iluongo Yesu jachul gowi. Erokamano Ruodh Muma kuom sechulo ne dhako ni gowi. Erokamano kuom sechulo ne chuog ni gowi. Hosana duong' mondo odogni, nikech in miwinjori jatend lweny. Amiyi duong' mosiko Ruodha. Erokamano jatend polo. Erokamano jal manowal. Erokamano jal manoyier. Jehova erokamano kuom osetimo ne dalani maber. Erokamano kuom osetimo ne nyako ne kijana ni maber. Nyingi koro yud duong' manyaka chieng' nikech isetimo kaka Nyasaye mana kuom yie e nying Yesu Kristo dogo Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Yesu Kristo erokamano. An maloso kodi iluonga Bishop Joseph Odindo. Atiyo kod kanisa miluongo ni Redeemed Ministries International. An e founder mar ministry no ei piny Kenya ka. Nyasaye osetimonwa ng'wono, omiyowa kanisni an Kibera Olympic, kanyo ema kanisa nitie. O, e kanisa wa kanyo wan kod pastor iluongo Collins ma wuod Obul, jayalo iluongo Simon ma nyathi Siesia ma wuod Gem. O, wan kod kanisa bende Kibera piny Siranga, pastor wa ma kanyo iluongo ni Eric Odhiambo ma Eric Weke ma wuod Odhiambo ma wuod Ajigo. Nyasaye mondo ogwedhgi ka gitiyo tich Nyasaye kanyo. An asekendo an kod dhako iluongo Karina Akinyi ma Nyagem Yala. Ruoth osegwedhowa kod nyithindo kanyo buora. Wamiyo Nyasaye duong' kuom ng'wono maduong' mosetimonwa. Eh, kando kod Redeemed atiyo kod ministry machielo iluongo ni Mana Ministries International. Mana Ministries International en migawo makonyo ji mopogore opogore kotelnegi kod president mar Mana iluongo Maurice Odhiambo Odindo. Nyasaye mondo ogwedhe dichuogno, mano en owadwa maluwo, en jatich Nyasaye ma chunye oyawore mondo oti ne Nyasaye kod mwandu ma Ruoth oketo e lwete. E Mana Ministry kanyo kidwa tudori kodgi e YouTube iluongo gi ni Missions of Mana, YouTube Missions of Mana, Facebook iluongo ni Mana Ministries International, kidwaro gi e Facebook Mana Ministries International, email iluongo ni kidwaro gi email tidhi e manaoffice@yahoo.com. Email manaoffice@yahoo.com. Namba gi mar simo en 0718 930 182. An kaka nawacho ni iluonga Bishop Joseph Odindo, nambana mar simu en 0720 31 60 52. Machielo en 0788 43 91 18. Nyasaye mondo ogwedhu kendo Jehova oting'u malo nyaka Jumapil machielo wanarad ka ka Jehova timo gik madongo. Ka Ruoth oketo wach moro e chunyi mondo imuom lang chunje mag dala kitiyo ne Ruoth kod mwandu, inyalo timo kamano thuolo nitie. Jehova ogwedhi, Nyasaye oting'i malo nyaka Jumapil machielo. Amen. Oluonga jae.